Jowa man pinje maoko oroga pesa dala. Ka ng'ato tuo, ka ng'ato nitie osiptal, ng'ato otho, gihawi marach, nyathi moro nie skul, to skul fees onge, chiemo rumo, oro moro biro, to gioro pesa. To seche ma gioro pesa gieki, to ing'ado gi pesa mang'eny. Koro wasebedo kwa loso gi jok ma ntiere space mar remittances, mar oro pesa ni. Wawacho ni ere kaka ginyalo oro pesa, machop ne jok ma gioro negi tok ng'ad gi pesa mang'eny. To kata ka gioro remittances gieki, ere kaka remittances gieki ok lal ne wach chiemo kende, to gi osiptal, to gi ike, to gi school fees. Ere kaka pesa ma gioro ni inyalo ti godo maber mondo gibende ginwang' pesa moro ewi pesa ma gioro no. Iluongo ni investment, tabuloso kuome matin, bang'e matin. Kaito harness diaspora savings, facilitate foreign direct investment and technology transfer. Ma ema wacho na bulose bang'e matin. Nikech ka gioro pesa, to ing'e ni ng'eny thoth ndalo ka jo Kenya oro pesa to lal. Seche moko wetewa inyalo ng'ise ni onyiew ni puodho moro matin, to oro ni picha to puodho moro ni no ok mari, oro ni ot to ok mari. Kiduogo dala tinwang'o ka chunyi nyalo chung' nikech ma wach manade. Or ni picha, wuondi ni oseger ni ot, to kare mana od jirani emo or ni picha. Kato nyieo ni lo ting'eo lo. Onyiew ni lo to ok onyiew ni lo. Oro ni kalatas moken maradier. Koro abulose matin to watemo konyogi mondo ka gioro gik ma gioro goeko, kata ka gidwa timo gimoro to wakonyogi, wa safeguard pesa gino mondo kik lal. Nikech ng'eny ndalo apani usewinjo weche mang'eny, usewinjo jo Kenya mang'eny ka ywak kabisa. Nikech pesa gi olal, weche gi ok odhi maber, owuondgi, ka seche moko bende gi pinje maoko gisebet kanyo kata higni 10, koro giduogo to giparo ni gin gi gimoro to ginwang'o ni gionge gi gimoro. Mano affect gi marach kabisa. Wi nyalo kata kethre. Nikech isetiyo matek, ing'e ni in gi gimoro to kichopo to ionge gi gimoro. Koro kanyo wabende wang'iyogi mondo wakonygi kanyo ero. Liaison with the Ministry of Labor in implementation of the labor migration policy as well as the global labor strategy. Apa mae wach makoro sani twak kabisa. Nikech ji mang'eny osetieko skul to gionge gi tich. Ji mang'eny osedhi oko to tije mane giparo ni tich nitiere ginwang'o ka gimoro nono. Koro watiyo gi Ministry of Labor, jo labor ma mandate gien manyo ne ji tich, to watiyo kodgi nikech tije ma oko opogre matin gi tije man dala kae. Ka wang'iyo tije man dala kae, ka inwang'o shida moro gi jatendi, to yot wacho weche goeko, yot nwang'o kamidhiye, inyalo kata dhi FIDA, inyalo kata dhi jo labor goeko to konyi. To ka in piny ma oko tinwang'o sandruok, to tek ng'eyo kaka koro inyalo konyi. Gimomiyo jatend piny nowacho ni koro wakony jo labor, kata kwa wacho weche mag bilateral labor agreement, riwruok mwariwre gi pinje maoko go, ka wayiere ni kama kaka jibudhi oko, wang'iyo maslahi ma jo Kenya. Siro mwaketo mbele kabisa en maslahi ma jo Kenya. Mondo kata ka gidhi, pesa michulo gi onego bed marom gi jok moko. Working hours, seche ma gitiyo onego bed ni seche ma oko kala ahinya, ni in koro itiyo seche 15 kuom seche 24 godiochieng' achiel. Mago wang'iyo. Kendo in conjunction with the Ministry of Labor, secure the placement of Kenyans abroad. Mae wan gi oboke moro miluongo ni Diaspora Placement Agency. Diaspora Placement Agency entiere e Ministry of Foreign and Diaspora Affairs. En gima wan jo Diaspora Affairs watimo sani. To wan waloso serikal gi serikal. Koro ka serikal kaka UK dwaro jok matiye puothe, for example, kata gidwaro derepe, kata gidwaro engineer, kata plumbers, kata jogo rangi, waloso kodgi to wayiere ni gidwaro joma kama, gidwaro ji 200, 300